mbako romo dhi nyime kanoko ni kane wachoko pat jolony studio ka to wakawo bende mag jopiny mantiere e counties. En thuolo madatwak achiel kachiel kod nyawadwa Ali Abich kantiere county ma Homa Bay. Ali Abich oyawre kendo machiegni are nyasi madaraka ne rum pokwa twak achiel kachiel. Homa Bay uchal nade tok bedo gi moya mar jatend piny Kenya kod wende to twak makawuono bende nyalo miyo aparo machiegni Ali. Warkare county kandi na kalwase ber jopindi me kod tijegi mapile pile mar miyoge yuto margi kendo en morwa mar bedo e twak achiel kachiel kod moko munyodak e county ma Homa Bay kende ka odwa ng'iyo anena wach mar paro mar chik mar omenda mar ganare kod 25 ganare kod 26 mar chenro mar somo ayanga budget mar iko omenda no endo ma bende ibro tim ayanga kod jatend migawo mar omenda man mana kata chik ang'wen ma juma manyien kapoko gik mano to wan kod gi moko kuom jopiny e county kandi Cleophas ma wadwa loso kod gi wang'eni to gin kaka jopiny paro mane ma gin go kod chik mar omenda no ende to bende chenro ma osebedo ka dhi nyime mar kawo pach jopiny ewi gigo monego bed ni jopiny gole pachgi kotere kod paro mar chik mar omenda ma kamano endo bende chenro ma kamano kaka jopiny ma Homa Bay kandi giseyudo thuolo mar gole pachgi mondo mi gin be pachgi okaw kendo nywande e chenro ma koro sirkal dhi go nyime ma otelo ne chenro mar somo ayanga budget mar iko omenda ganare kod 25 ganare kod 26 ma isomo ayanga tarik 12 e bunge mamalo kod jatend migawo mar omenda John Bade. Abro chako kodi achiel kuom jokeno ratiro mar oganda county ma Homa Bay kandi e Logor. Waseneno ka chenro dhi nyime e counties mopogore mar kawo pach jopiny e paro mar chik mar omenda mar iko omenda niendi kaka jodak ma Homa Bay kandi boseyudo thuolo mar golo pachu e wi chik ma kamano. Erokamano, an iluonga no Otieno Logor, an jakedo ne ratiro mar oganda majadak e Homa Bay ka. Namba achiel, nitie wach machando wan kaka bunge la wenye inchi. Nyocha waneno e oboke ma pacho ka koket nying counties ma komiti mar finance and economic planning beye to wapenjre nyaka sani ang'o miyo Homa Bay county pok waneno. Nyo waneno Migori manyo waluongo no fail maka chik to nego dogo no public participation Migori and wadwaro marwa ni obiro karang'o mondo wanyal golo pachwa e komenda ni gima chanda e weche mag finance bill. Namba achiel, finance ing'eni ema loso budget mar piny. Kineno mane okwedi gi jomiluongo ni Gen Z ne en gimoro 4 trillion to sani jatend migawo John Bade chano dhi somonwa 4.2 trillion tieni okadho gi bilion 200 tiyudo ka gik moko dwok piny e budget okwang'e nang'o matimore mano kwano mayom kata ne japiny. Iyudo ka education ong'ad milion 600 miyudo ni nyalo pidho nyithindo 50,000 e Kenya ka e higa mangima to pesa ok odok piny. Ing'eni dine kete kata 3.8 trillion dwa wacho ni pesa ogole migepe oko nikech budget odok piny to ma budget oidho maloyo mane jopiny okwedo cha gi bilion 200 tieni nonego bed ni Ministry of Education kata migawo mar somo okonego ogol omaoko milion 600. Ichake yudo ni Linda Mama ogolo ok dhi betie gik mang'eny ogolo ok e budget ni ma to wan magi gik madhi chando japiny kaka an kendo wan pod wabro kwedo budget no nikech ok oluwore gi chik to moloyo awakwayo jakom komiti mar finance MP Mamolo mondo bi Homa Bay okelwa public participation warite wadwa golo pachwa e iko omenda baywewa oko to kidhi oboke to gilando ni gidwa chiedhe 47 counties to wan pok wawinjo Homa Bay county ni gibiro karang'o. Nyamiyo wadhi chungo budget no mondo kik kadhe finance bill no mondo kik kadhe ting'eni koko kadhe to budget mar loso 1-2 ok bitimore. Omiyo wadwaro budget no mondo kelwa ka ginene finance bill mondo kelwa Homa Bay ka mondo wagole pachwa. Wan kaka civil society waikore mobilize jopiny magibro neno ka pogruok opogore gi margi mane gineno Migori. Wadwa ni gino kelwa Homa Bay ka mondo wagole pachwa kapok tarik 12 romo midhi some budget. Otherwise samoro wabro ikore dhi challenge go ni wan noko kaw pachwa nikech
pok jood bura okelo gino kaka chik wacho e article 118. Omiyo wadwa ni okelwa finance bill nikech wadwa penjogi ka wang' ni upango yudo pesa, choko pesa trillion no te 4.2. Ang'o miyo fuondi mag budget ong'ad moko oko? Abich, ing'eyo ni weche mag pur, Abuja Declaration nowach ni 15% mar budget piny onego dhi e weche mag pur mondo wabed gi food security. Tiyudo ni nyaka pur ong'adie pesa, ong'ad pes mbolea. To king'iyo sani jopur omedore, kata an nokapuro higa cha to higa ni apuro, tieni amedo kwan. Omiyo pesa no kadwa nogol oko e budget, wadwa no mede nikech finance bill budget wa oidho mang'eny monego nyiswa ni ang'o gere mosiekgo manyien mane onge kocha. Goro nitie kaka wacho kuonde moko ma sama ni ok ber budget ni to kaka chiel kuom jopiny wach no osebedo ka kolo e budget ni gin kuonde mag neno ka ber ma nyalo konyo e ngima jopiny kiwewe wacho ni sama nitie budget ka to nyalo hinyo jopiny. Gin mage ma iseneno ka sirikal oketo neno ka nyalo konyo jopiny e ber ngimagi kod baricho ma wacho ni oting'o e budget ma iko medo mag 2020. Namba achiel ni neno ka ker ne madaraka ka nowacho ni odhi duogo kazi kwa vijana. Mano dhi medo yuto sana e joma tindo nikech nyogi bedo onge tich magitim. To ineno ka ndernigi be nomed gi pes mondo losgi. An kaka jasuba South pod chuny omoko, to an gi chir nikech jatend migawo mar omenda wawuog e gweng' achiel, tieni ka yoro chuodho to embo yoro chuodho makoko los gigi e sama en e trelo ni to gino nochiene gi josuba nyaka chieng'. Omiyo naneno komed pes mondo los gigo mondo chak tich. Ing'e ni Suba en gwenge machwe masani sunflower chieke, soya chiekie, to gigi dwaro yo magiwuog godo Magunga kocha mondo gichop e chiro maoko. Iyudo ni jopur dhi kasara e gwengewa kaka Magunga, lot ipuro, nyanya ipuro, tiyudo mana ka gigi pod ae toko got kodera kae ma pod gigi ae nikech wan kaka gigi chop e chiro ka onge. Omiyo amor nikech noket pesa, nomed pesa mondo kuonde moko, nderni mamoko odhi olosi mondo wayud kaka wachopo e kor gweng'. Machielo en wach mar SHA ber konyo ji. Aneno ka ing'eni kata obedo ni jopiny choko to sirikal nyaka go ejek, nitie allocation ma nyaka keti. SHA ber konyo ji nikech en ye gima nyadhi sani ka onge kode to ka an gi 500 no tachulo sano to kawo na migawo maduong' mane ok anya chulo kaka japiny. Omiyo SHA ni to onego med jiwe nikech opogore gi NHIF machon chande kendo konyo. Tayuak mana ni Homa Bay County as a whole kanya neno data koka gi register ji moko mokrom percent 30, while one over 1.5 million to joma register gini ji mathin 230,000. Wadgo jiwo jo Homa Bay ni odonje SHA mondo konygi. Erokamano ahinya Oloo kuom paro ma kamano.